Lwenj kedo gi timbe mag rocho ratiro mag nyithinde kaunti ma Homa Bay oyudo mijing'o bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho ka omakore kod bad migawo mar Obila chako gero kar reso nyithindo ma orochi ratichgi kata rescue center e resend Obila ma Oyugis ma koro biro bedo kama nyithindo ma orochi ratichgi jotie ka imanyonegi konyruok. Jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich miyowa mathoth. Kaunti ma Homa Bay achiel kuom counties go eko ma pod timbe mag rocho ratiro mag nyithindo ng'enye. Gino ma sirkand kaunti osebedo ka kedogo ka gitiyo kanyakla kod riwruoge mopogore mag piny owacho kod mok mag piny owacho mar neno ni ratiro mag nyithindo riti. Pek ma nyithindo morochi ratichgi e kaunti ma Homa Bay osebedo ka neno en onge mag kuonde minyalo resgie kata kuonde mag nyalo temo jote. E seche ma pod imanyo ratichgi, ka thoth nyithindo morochi ratichgi ithiro keti e tesende mag Obila kar terogi e kuonde minyalo rese ngimagi e kinde ma pod iluwo buchegi. Jatend tesend Obila ma Oyugis Thomas Odenyo lero pek ma giyudo e kinde moternegi nyithindo morochi ratichgi nikech onge mag rescue center minyalo tergie. Sometimes we find it very hard where to keep them. They cannot be, in fact, the law says the child should not be kept in cells. So a facility like this one being brought up will help us a lot because we'll have somewhere to keep them. Two, we have cases where perhaps the husband is very cruel to the wife, and sometimes wives escape the home. They reach here at night. We don't have, they are not prisoners, they are victims. We have nowhere to take them. Perhaps this thing will help even not only the children, but even those people who are vulnerable like women. Kaka yor konyo reso nyithindo morochi ratichgi e kachud bura ma Kasipul kod alwora mare yudo kama ginyalo jote e kinde ma pod imanyo ratichgi. Riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Kwame Otiende Foundation ka omakore gi Obila ma Oyugis ochako loso ot moyiedhi ma koro biro bedo kar reso nyithindo morochi ratichgi e kinde miluwo cases gi. What we aim to achieve with this center is to find a safe and secure place for all our children who have gone through cases of molestation within their families. Building, which has been donated to us by the police, will have two wings. We'll have a male wing and a female wing. We will also have a play area for the children. We will also have, kitchens and beds and some sort of entertainment for the children. Bedo ni onge kuonde mirese nyithindo korochi ratichgi osebedo ka thiro lweny mar kedo kod wach mar rocho ratiro mag nyithindo e kaunti ni ahinya to mago manyiri ma pod nyime kod chenro mag somo kendo gedo mar rescue center ni ka otieki to biro kelo fungruok maduong' ne nyithindo mosebed kirocho ratichgi. Waseyudo ni kaunti wa Homa Bay wan gi cases mar gender based violence mang'eny. Ket TV kanyo, oket kama ginyalo tuge, kama ginyalo chiemo ma ginyalo chamo bende gi kata kar luok be oket maber. Mondo kini waketo kaka gichalo jomoketi e sel. Oyo oketi kama kata ka cases pod dhi nyime to gedi kama ber ma ginyalo bedo yo mowinjore. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.